Sadek mar otieno ma chigni weche manyien chenro en mar oimore wantiere kod mathoth nyakwaro Mgajwang'. Jatend piny Kenya William Ruto lose weche mago mag chiwo chanjo ne jamni, wach mosebedo ka bende nitiere kod paro mopogore kowuok kuom oganda jo Kenya. Wantiere kod weche ma otenore kod doho ma bende gwenge mag Nakuru osebed kimanyo jal moro kaka Brian Odhiambo kaka wuono doho oyango ni bad migawo mochung' ne weche mag le mano KWS onge kod ketho moramora kaluwore ne ok nyal yang ma ahinya kendo ketgi e weche mag lal mar Brian. Wantiere kod weche motimo ma opogore ma timore oko ma pacho kaendi ahinya to kwe e piny mar DRC magi to kod mamoko mathoth nyakwaro Mgajwang' magi weche ma omiyo pek. The major challenge that we continue to grapple with is how to bridge a funding shortfall of 48%, which affects essential service delivery such as construction. Doho oyango ni nok mar sir mar omenda kelo chochni e chendo margi mar yalo buche. Hakuna kitu ingine ninataka. Ni mtoto yangu tu nataka haki yake itendeke. Mimi mwenyewe niliona na macho yangu KWS wakichukua mtoto wangu wakirusha kwa gari. Sipe kod anyuola mag Brian Odhiambo ng'ur tok dogo KWS e lal mare. Ene nitiere pek nikech ne gionge gi junior secondary school. Koro ne nyithindo gi kidhi e neighboring school machiegni en kaka Bwanda Primary. Jokanyo e skund Kasang'anyi piny owacho mondo konygi tayo chendo mag JSS makor ka chakore e skund no. Laiwa duto mag tudruok gin mago moyaw nyakwaro Mgajwang'. Nyalo loso kodwa kendo miwa pachi weche mopogore mwakelo ni gi e lak seche gi. Nyinga Ochieng' Emmanuel, jaloko marwa en Belinda Phillips, bed kode chakruok nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime gi goyo debe ne chenro machiwo chanjo ne jamni machano tim gi piny owacho. Chenro magetano ni jamni maromo milion 80 mayaka sani oyango ni kwan tamala 15 mag jamni gin mago mosechanji Garissa. Oloso e odiochieng' mar adek e limbe mare gwengego kama yango ni piny owacho ni kod chenro mar chulo jopith ma pacho ka jambgi mane otho kaluwore gi oro mapek manobedo e kinde mokadho. Lydia Okeyo nigi mathoth. Limbe jatend piny Kenya William Ruto no chopo odiochienge mar adek e nyandwat ma ugwe kama no chopo e kaunti ma Garissa kawuono. Jatend piny omedo goyo debe ne chenro mar chiwo chanjo ne jamni. Chenro magato neno ni jamni maromo milion 80 e pacho kao chanje kwacho ni chenro no biro konya jiwo hand ring'o gi chak hanyato mago maitere pinje maoko. Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio ni ukumbavu? Ama mnasemaje jameni? Tunaelewana? Mnasema sikizeni, kwani hii mambo ya kuchanja ng'ombe imeanza leo? Si hii tumefanya miaka yote? So ile kitu mimi nimesema ni kwamba tuwasaidie wafugaji kwa mara ya kwanza. Badala ya kutumia pesa zao kuchanja ng'ombe, sisi tuweke pesa ya serikali katika kuchanja ng'ombe zetu, mifugo yetu, ndio tuweze kuwa na products ama ile mazao, maziwa, nyama ambayo haina magonjwa, tuuze hapa Kenya na tuuze duniani kote. Egino manenre kaka okang' mar medo kwan jogombulu e gwenge mantie tong' Kenya gi Somalia. Omedo jiwo okang' mare mar golo hinga ma osebede chendo mar chiwo pande e gwengego ma osebede ka itimo kuom higni 60 mokadho kama osebede ka ipenjo bura e ka chiwo pande. Kwacho ni okang' makama biro gola kwede ma osebede chendo makamano. We are very happy as pastoral people. Emano manenre ka gima biro duogo chuny jopith mapachuka. Jatend piny oyango ni piny owacho oseketo tenge omenda mabiro konyo e ng'iewo jamni ma ibiro chul jopith manowito jambgi kaluwore gi oro manobede pachuka. Wale wafugaji ambao walipoteza mifugo yao, tumesema tutawapatia mifugo 53,000 kwa familia 10,000 ili waweze kujiinua kwa sababu mifugo yao ilipotea na kiangazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Na nimeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 1 ya kupanga hiyo mambo mambo ya restocking. Ndio tuweze kusaidia familia ambazo walipoteza
mali yao, wakapoteza mifugo yao. Ruto singo chiwo sir ne tieko gedo mar paw ndeke ma Garissa, bero chal chirni koda peini kabende otimo limbe kuonde gero ute mane ogonyore. Hapa airport yenu hii watu walikuwa wanakaa chini ya miti wakingojea ndege. Si namna hiyo? Sasa tumeweka hapo pesa milioni 700 kujenga terminal, na mimi nataka nimshukuru Jama, governor wa hapa, ameweka pesa kwa terminal. Na mimi niweka pesa kwa runway, kuhakikisha kwamba we extend the runway na tunaimodernize iwe runway ya kisasa. Ndio tuwe na daily flights kutoka hapa Garissa, watu waende Nairobi, tuendeleshe uchumi, tuendeleshe biashara, Kenya iweze kusonga mbele. Mimi naona watu wengine wanajaribu kusema president amesema ati vijana waende wafanye kazi kwa mjengo. Mimi nauliza, nyumba inaweza kujengwa bila watu kwenda kwa mjengo? Will you have a house? Na mtu akienda kusomea architect, ama aende asomee quantity surveyor, ama aende asomee electrician, ama aende asomee plumber, kuna mahali ingine atafanya kazi sio kwa mjengo? There is nowhere else to work. So wale wanasema tumpeleka watu kwa mjengo, wajipime kwa akili kwanza. Ruto no ten gi jalupne Kithure Kindiki, jatend migawo mar alwora, bunge gi lokruok chal kor lwasi Aden Duale kanyakla gi jotelo mamoko maya e alwora no. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Migawo mar doho koro chiwo duoko margi ne duol mar Anka kitayo chenro mag doho mong'ere kaka Ombudsman. Kagiwacho ni barua ma Ombudsman nowacho ni ooro pok nochopnegi kinde mane gichiwo report margi. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidilero, jawache lodo Paul Ndemo jiwo mondo mi riwruogego oti kamoro achiel mane ni chenro mag doho itayo e yo mowinjore. Odiochieng' achiel tok duol marango kaka itayo tije doho mong'ere ahinya kaka Ombudsman chiwo lipot margi e wi chal mar buche mosechwal ne doho. Duol matayo chenro mag doho kata Judicial Service Commission koro chiwo lipot margi bende e wi chal mar doho pachoka. E kinde manotwak kod jofwambo, jawach elobad migawo mar doho Paul Ndemo owacho ni doho pod nigi rem mar 48% e kwan omenda mowinjore konygi e tayo chenro mekgi e yo makare. The major challenge that we continue to grapple with is how to bridge a funding shortfall of 48%, which affects essential service delivery such as construction and operationalization of courts, operation of mobile courts, the recruitment of additional judges and judicial officers, the automation and ICT, among other areas. Kaluwore gi lipot margi e higa 2024, doho nochwal negi buche makwan gi romo 516 121 ka kwan buche duto mane pok oyal motieki. Kwan gi ne romo 635 226 duto mowinjore yal kod jong'ad buche 207 mag doho mamalo. Ranyisi ni jang'ad bura ka jang'ad bura yalo buche 710. Buche go bende owinjore yal kod jong'ad buche 600 mag doho matindo kachiel kod mag din mar Islam. Ranyisi mar buche 1600 ne jang'ad bura ka jang'ad bura e higa. Kata obedo ni doho nigi ng'ikruok makama, gisegoyo kang' ahinya to e yor mbui makonyo duoko chien mibadhi kod kawasoya kendo kelo yot e kinde winjo kod yalo buche. We have invested heavily in the automation of our processes for two main purposes. One is to create efficiency, and secondly is to eliminate the human interaction, which often leads to temptations of corruption. So first we have what we call our electronic filing system. This is one of a kind system that enables our customers to file cases from the comfort of their homes or offices any time of the day. Secondly, we have virtual court platforms. Our customers need not travel to attend court sessions for a good proportion of the cases. In fact, we average this at about 55% of all cases. Advocates are also able to attend to cases in multiple courts, thereby saving time and travel costs. E duoko margi ne duol mochung'ne rango kaka itayo tije doho kata Ombudsman, Ndemo wacho ni milome ma Ombudsman nowacho ni ooro ne bad migawo mar doho pok nochoponegi kendo nowinjore gi tim nonro makare motelo ne chiwo ote margi. Recently again we saw an agency call a press meeting to give information that was based on a letter that was yet to be sent to our office touching on complaints. And as an institution that believes in institutional harmony and
basic courtesy. It was really important that you do not call a press conference like this to release a letter before the letter is sent to the agency asking questions. So we did not take it very kindly that a letter was discussed at the press conference before coming and asking for very important information. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Kapo dontiere weche mag doho manakuro witoko bura mar jalupo Brian Odhiambo mawachore ne omaki kod obila marito lee mag bungu ma Lake Nakuru mabange ne olal Meru. Jang'ad bura Julius Nangea kinde chiwo ng'eto mare wacho ni onge ranyisi moromo manyiso ni Brian ne kod apisas marito lee mag bungu ma Lake Nakuru kinde mane omake. Okinde mag anyuola mag Brian wacho ni ok gimor kod ng'eto mar doho. Brian Odhiambo osedal kuom ndalo 20 ka anyuola mare ywago ratiro mar yudo wuodgi kama entiere. Cynthia Onyango ni kod ler. But they maintain that the subject is not in their custody. It boggles the mind how the subject could just disappear into thin air at Lake Nakuru National Park and fail to get back home. As the first and second respondents have, however, denied having the subject in their custody, and there being no sufficient evidence to the contrary, no further orders or directions will be issued in relation to the habeas corpus application. Let the prosecution process that is underway take its course. Ndalo 20 bang' lal mar Brian Odhiambo, ng'eto mar buche ne ochalo mana ka musmal maliet ma uguri adhola malit ne anyuonde. Bang' jang'ad bura Julius Nangea wacho ni onge ranyisi moro amora manyiso ni apisas marito lee mag bungu ma Lake Nakuru ni kod Brian. Ka kuom mano, onge chik ma onyalo chiwo kendo e burano ni mondo apisas go chop Brian e doho kaka chik dwaro. Tielo machielo, miyo ni ma osebedo ka chopo e doho gi geno mar neno wuode ne oting'o ne nyathine makayo sweta kaka ne oting'o e kinde mokalo. Gichi wuode ma ogeno jaode ma wuon nyithinde. Mirimbgi ne omomore kendo ne giywak malit ka gisayo mondo ng'ato ang'ata manigi Brian oduoke ne anyuonde. Ne osiepe, okinde, joked ratich oganda, anyuola kaachiel kod jodak ma Bondeni, Flamingo, Kivumbini kaachiel kod Manyani ne ochopo kar rombgi e winjo bura mar lal mar Brian e lwet apisa mag lee. To kata kamano, lenda wangi to ne onyiso mirima mapek kaluwore kod ng'eto makamano. Hakuna kitu ingine ninataka. Ni mtoto yangu tu nataka haki yake itendeke. Mimi mwenyewe niliona na macho yangu KWS wakichukua mtoto wangu wakirusha kwa gari. Kwa nini wasinitolee mtoto? Kwa nini wanifanyie hivi? Hata hawa ni waende watupe na waseme wajui kwenye ako. We are extremely disappointed by the decision of the court. It is our firm belief that there's been a grave miscarriage of justice, and we have set a very bad precedence with this particular decision. What it means is that police can come and arrest me today and even confirm to the court that they arrested me and do what they want to do, and then tomorrow go to court and say, I ran away, and the court will side with the police and say, yes, there is no evidence that they had me. Kuom seche mohewa riyo, anyuola mar Brian, jotelo, osiepe kaachiel kod joked ne ratich oganda ne odagi wuok e dho od doho ka gidwaro ng'eyo gima ne otimore e doho ka okinda anyuola mar Brian Mogendi Abuya to ne opogore paro kod ng'eto mar doho no ma Nakuru kaluwore ni doho ne ochiwo ng'eto ka gionge. Kaluwore kodgi, doho ne owacho ni idhi gol ng'eto saa 5:30 to kata kamano, doho ne ogolo ng'eto saa 4:30, saa achiel motelo ne kinde mane onyisgi. Kinde ma otelo ne anyuola mar Brian owacho ni gidhi tero ywak margi ne doho mar ywagruok mondo okony gi ng'eyo kama Brian nitiere. We consider an urgent appeal. We are also considering going for an inquest to the forced disappearance of Brian. We would also move to see whether the family of Brian can get compensation, although we know that no compensation would really assuage their anger, their grief. Nilipigia wakili akaniambia kesi ni saa 5 kama vile mahakama imeagiza. Saa 5:30 ndio kesi itakuja kutolewa judgment. Mimi nafika hapa saa 5 kamili, naambiwa kesi ilikatwa saa 4 kamili bila mawakili wetu kuwepo. So itakuwaje jaji wewe unatoa uamuzi kama male, hata pengine majaji wakili wetu wangekuwa na jambo ya kuomba koti. Kaluwore kod neno mar apisas mag rito lee,
ne giwacho ni odiechieng' mane Brian olalie ne gimako ji 11 to ng'at achiel ne oringo ma olalnegi bang' kwayogi thuolo mar dhi konyore e bungu moro machiegni kapok ne giyudo nonro mare ka ji mamoko 10 mane omaki ne ochopi e doho kaka chik dwaro. Obila mag okwach kich mag sub-county ma Nakuru East to e neno margi nowacho ni ne gitimo apedha e parade mar obila mag rito le ma Nakuru manoketo arita e kinde mane omakie Brian, to anyuond Brian ne ok osiemo ng'ama iwacho ni ema ne omako Brian. To kata kamano, apisas 6 go mane nitiere tich odiechieng' mane omakie Brian ne odonjnegi. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Wadhi e kaunti namba 048 mano pinje malibamba ni jotend pinje Afrika mawuok Imbo kod Ugwe ma Afrika kiny bagoro e piny Tanzania vitulo madhi nyime Imbo mar DRC. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta kone EAC kod SADC ni duoko mar kwe matulo ma Goma ela mane yudore twak mane ochaki boma ma Nairobi kod Luanda ma Angola. Walter Nyambaga nigi mathoth. Mana ka odong' seche to jotend pinje mag Afrika mawuok ugwe to kod milambo mag Afrika, EACC kod SADC bagoro me boma maduong' ma Dar es Salaam e piny Tanzania romo midhi chwe kom kod jatend piny Kenya William Samoei Ruto to kod nyawadgi ma Zimbabwe Emerson Dumbunzo Mnangagwa. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta mosebedo kata chenro mar manyo kwe piny DRC okone kata odoko ni riwruok mag pinje mag ugwe to kod milambo dhi bedo kod romo Tanzania. Uhuru Kenyatta oramo ni duoko dhi mana yudre twak ma Nairobi Kenya to kod Luanda mar Angola. The facilitator is of the strong opinion and belief that the two processes of Luanda and Nairobi hold the greatest promise for a resolution and termination of the crisis in the eastern DRC. E wote mar Uhuru Kenyatta mane ochwal kod jawachi Loe Kanzedena, Uhuru kone kalure kod liet mar siasa mane omedo chwakore DRC e kinde yiero twak ne ok nyal bedo mayot kendo mano nomiyo nyaka gigo break matin. Political attention in the Democratic Republic of Congo shifted toward the upcoming national elections that were to be held that year, that is 2023, in December. The shift resulted in the slowing down of the Nairobi peace process and, unfortunately, at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF. Elipodo Uhuru, ukone pinyi DRC kod Rwanda nyaka yie mondo riwigi kanyakla. E kendo rwako twak kaka yor manyo kwe. It is only through the close coordination of the bilateral negotiations between Rwanda and DRC and the inter-Congolese dialogue and conferencing that this crisis can be brought to a fruitful conclusion. Kata kamano, ukoni golo jolweny mag KDF ma Kenya to kod jolweny mamoko mag pinje mag Afrika ma wuok ugwe kod milambo. Ahinya to mar Afrika omomiyo kweth mag jore mag M23 ne oyudo ngufu mar ng'wano bombe mag DRC. And unfortunately, at the same time, a political impasse resulted in the withdrawal of the Kenya forces from the ICRAF. This suspension disrupted the momentum of the peace process. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi tokuok e kaunti manamba 048 mano pinje mag libamba wakao yoyo matin kata kamano kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar Uimore. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada medali ya pesa? Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Kowuok e chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tidiro tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. Authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. from the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. Doke didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu setimo. D *860*419# to Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV e kar jower te. Erokamano nya koromo kuom medo kete Ramogi TV wadonje weche mag somo. Riwruok mar jopuonj KUPPET dwaro mondo migawo mar omenda gol mapiyo omenda madhi kuma mar thieth mar jopuonj kagilero ni jopuonj sandore kaluwore kod riwruog jopuonj ni omenda ma bilion 11 pok ochiw ne kambi mar okumba mar thieth mar jopuonj gi makoro miyo moko kuom ute thieth tamre thiedhogi. Simfros Okinda nigi ler. Riwruok mar jopuonj KUPPET koro dwaro mondo migawo mar omenda or mapiyo omenda mag chenro mag thieth. Kagiloso gi jofwambo, jalup jagoro maduong' mar KUPPET Moses Nturima olero ni en gima rach ni ng'anyo mane gidhi dwe mar 9 higa mokalo pok onyago olemo kaluwore ni mano ema ne giko mar sirikal oro omenda mar thieth mar jopuonj. We urge the Treasury to urgently release the funds which are a component of teachers' salaries, having been hived from the medical allowance that teachers earned before the scheme was introduced. So this what we are asking for is part of the money that was removed from the teachers' salaries. 6 months later, teachers find themselves exactly where they were before the strike. Many hospitals are withholding services or demanding out-of-pocket payments before attending teachers. KUPPET koro ywak ne jopuonj sandore lwet ute thieth kamoko kuom giriembo nyaka kati dwaro mondo gigol omenda e ofukgi eka thiedhgi. They delay them from getting services. Other hospitals have already written that they are not serving teachers. Nturima wacho ni thieth en ratiro mar japuonje kendo ponono ni sirikal okoro omenda ni to chenro mag somo biro rochore. So when teachers go to hospitals and they queue for the whole day, sometimes they are told we are not giving services. That's a violation of human dignity. Because whenever teachers are moving from one health facility to the other, it means they are also wasting time. We may not want teachers to waste time. Let them receive their due. Kopogore kod omenda mar thieth, jopuonj bende ywak ni chenro mag thieth ma giyudo ni rang'iny mapiny ka gidwaro mondo kambi machiwo negi chenro mag thieth orang matut kaka jopuonj nyalo yudo thieth makare. So we are also urging the Minet to provide good services, even once the money lands. You know, sometimes they complain about not receiving the money.
But once they get the money, still the quality of the services, very poor. They are after the money, but they don't give any service. The services are one thing. Our teachers are ever complaining. Eiga mar 2015 omenda michulo jopuonj monego githiedhre godo nochungi kendo tero omenda makamano ne riwruok mag kembe mag okumba mag thieth mondo ta chenro mar thieth mag jopuonj. Japuonj ka japuonj golo Sh3,000 dwe ka dwe. Simfros Okinda, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag somo. Jokanyo mag skul primar ma Kasang'any koro sundo sirkal mondo okonygi maneno ni somo mar GSS odhi nyime kaka skunde mamoko ma pacho ka. Kaka Millicent Odhiambo leronwa, Kasang'any en achiel kuom skunde ma osebedo gi achiedh nade kaluwore ni en e gweng' ma oula thoro pong'ie, gino mosemiyo jopuonjre dar ka gidhi e skunde mamoko. Ma e chal mar skund primar ma Kasang'any mayudore e ward ma Kabonyo Kanyagwal e sub-county ma Nyando. Skundno mane ochakre e higa mar 1984 osebedo gi achiedh nade mopogore moting'o midhiero mar oula mathoro monjo gwenge ma Nyando, gino ma oseng'iko dongruok mar skundno. Kata kamano, kanochopo higa mar 2023, kwan mag jopuonjre ma Kasang'any ne omedore kowuok e 112 nyaka 175. Jatend skundno lero ni mano ne oneno bang' migawo ma ok mar piny owacho mawuok e piny Amerka chako chenro mar miyo jopuonjre migago. Kanobiro to nong'iyo kaka skul chal, number 1 en piny. To nyaka nyokelnwa chiemo, nyochaknwa lunch program, waseneno ka nyithindo medore, ma kawuono wan gi nyithindo 175. My main goal for introducing the feeding program was to encourage the children to come to school and then be able to stay in school, eat, feel better, learn better, and enjoy their day. It not only helps the students, but also the teachers. So will continue to support this school as long as it's possible. Kata obedo ni lokruok makamago osemiyo Kasang'any, jatend skundno yango ni midhiero maka kod kacha to pod onyonore ahinya to eneno ni somo mar JSS odhi nyime kaka owinjore. Ene nitiere pek nikech ne gionge gi junior secondary school. Koro ne nyithindo gi kidhi e neighboring school machiegni en kaka Bwanda Primary ma en almost kilometers a day. Nyathi matin ka dwa wuotho kilometers a day to ndara berach. En chandruok. Through sirikal mosekonyowa mane gimiyowa certificate masani ne wachako register nyithindo mag grade 7, wan gi nyithindo kanyero 16. Mana kaka skunde mamoko kano chakore grade 7 en ga lot of challenges. Kwayogi chalo kamae. Koro ne wakwayo mondo sirikal obi machiegni olu wachno mondo mi skulni onwang' JSS capitation. Kwayo mar jopuonj capitation to gi the classrooms obed expanded. Kaber kabisa to moloyo ndara mawuok e sikulni to dhi withur. Kane sirkal nyalo upgrade maber kabisa to chandruok mar jopuonj leo ne sikul kata tamore biro sikul would be a thing of the past. Kane wanyalo yudo other partners mondo o support gima Sherry Oberi timo, then wadhi increase the population. In fact, once the population obedo increased, to other things will call catch school koro biro depend on itself. Jokanyo mag skundno koro ni kod geno ni kwayogi ibiro winj mapiyo kendo chwalnegi kony mar neno ni somo e skund primar ma Kasang'any odhi nyime maonge rochruok moramora. Millicent Odhiambo, Ramogi TV, Kasang'any, Nyando, Kisumu County. Seche ma pi kelo midhiero komachielo, wantiere kod jogo ma bende manyo pi weche mag somo. Nok mar pi okwako skund nyiri ma Moi Girls Sindo e kar chung'od bura ma Suba South, County Homa Bay, kendo rocho chenro mag somo. Tend skundno bende ogolo luoro ni tuoche mikelo gi pi mochido nyalo muoche skundno. Skundno bende kane midhiero mar lal mar stima e kinde ka kinde mamiyo gibedo gi luoro e seche mag otieno. Alia Beach miyo ler.
Skundi nyiri ma Moi Girls ma yudore Sindo e kar bura ma Suba South osebedo gi nok mar pi ma jopuonjre nyalo konyorego kata doko ni skundo nitie machiegni kod nam Lolwe. Jopuonjre ma 1,500 e skunde ni osebedo gi pek mar yudo pi maler ma ginyalo konyorego nyaka ni masin magoyo pi e skuni kowuok e nam Lolwe kethre. Gino machuno mondo giti gi pi matin manokunyo to kotieki giduol mochune keyo pi alwora mar nam Lolwe. Chon ne wan gi water pump manwaketo e nam, to nam ne obiro malo kaluwore gi koth manochwe mang'eny ma water pump wano odong' e nam kocha. Then piping manotim be notim e puothe ji, nokotim e road reserve. Koro ji nodhi moketho pipes go, kata ka gigedo to gimuko pipes go. Koro sani wan mana gi pi mane Lake Victoria Water Services nokunyo no borehole. To borehole ni nogikunye magitieke. Koro school nonyiewo water pump moketo ema koro watiyogo to capacity yani pigno ok romwa kaluwore gi namba wa mar nyithindo. Tend skul nowacho ni nok mar pi magisebedo ka gineno nyalo biro rocho chenro mag somo ka tuoche mikelo kod pige mochido bende gin gi luoro ni nyalo muoch ma jopuonjre nikech pige ma gimodho kod mago ma itedo negigo ok bayo kod ngima oganda. County government no promise losonwa wach pi mar mawuok e namno. Ndalo mane loso pi mabiro Sindo kanyo to pok gitimo kamano. Omiyo kata chiemo itedo moleo, nyiewo pi, be samoro wanyiewo pi, ok wanya nyiewo pi marom, en very expensive. Ginene, omiyo kata nyithindo lewe klas, nyathi ma ok oduokore be ok nyal bedo comfortable kipuonjo. Koro wan wakwayo mana ni ka nitie jok manyalo konyowa, oyudnwa kata mana sola mwanyalo gogo pi. Ma opogore kod midhiero mar pi, bende skundono ni kod pek kaluwore kod wach lal mar stima ma sa ka sa, ma bende rocho chenro mag somo, kendo nyalo miyo jomaundu monjo skunde seche mag otieno. Kizingatia kwamba tuna watoto takriban 1700, inakuwa ni changamoto kubwa kudhibiti watoto hawa shuleni. Wakati mwingine inabidi sasa stima ipotee labda tuseme saa 2. Sasa inabidi watoto wakwende walale wapumzike, inakuwa ni changamoto kubwa katika shughuli zetu. The students are supposed to have the e-classes whereby they're supposed to learn from other libraries, from other schools, but it can't happen because we have continuous power outage in school. So the school has to use the generator, but it's not insufficient. So they have minimum learning hours. Jopuonjre bende yogo pek magikale kalure konok mar pi kod wach lal mar stima makinde ka kinde ka gin kod geno ni sirikand county ma Homa Bay kod sirikal mamalo biro winjo ywak margi mondo chenro mag somo kik rochre skundo no. Really urge the government to kindly help us with this issue of water, especially to get the water direct from the lake to our school, because you get that when the electricity voltage is low, that we can't have enough water. You find that during preps, especially the candidates, we have to study, and you find that when it actually reaches 9 p.m., you get that we will be told to go to the dormitory because we don't have enough light. So you get that this will make students not to learn. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wadhi Mombasa, jogo matiyo gi feri Malikoni, koro kwayo tend wath ma Mombasa KPA mondo ket chenro makare. Mabiro gayo ywaruok mosebedo kadhi nyime kind jowuoth kaachiel kod jorit mane alwora ma feri. Ma en bang' ywaruok nyiedhore kind jowuoth feri kaachiel kod jorit e okinyi manyoro. Kama moko kuom jopiny ne oyudo hinyruok e rakruok mane obedo e kindgi. George Aoko nigi ler. Ma en achiel kuom pichni mane jopiny omako gi simbegi e kinde mane ywaruok omuoch e kind jowuoth matiyo gi feri kod jorit e dho feri Likoni. Kae, jorit kaachiel kod jopiny ne jobare gi kite mane ohinyo moko kuomgi kaachiel kod gache gi apiko mane rito idho feri madhi e boma. Kijine chiko defense jiodeko jondigi waindi kodi dwani mondo ichope tich wang' sa kodi idhi deko kodi chuny nyaka chik defense kodi kane ng'ato chikore nyoro emane soja moro make kodi soja chando timo nade ochako goye ka ochako goye to jopiny odonje to chako gore gi soja chande mori kanyo bakita maratari dhano won e marach raia won e marach kata kulaw msoja ok ber kune obenu law mun kech joka nie tich
wakubwe moketo gi kacha mondo gibede tiji gitim kaka dwarre. Kasunto koro uonge uvumilivu gi utulivu, udwani mondo utimango ugol lweny gi soja. Iyudo ka jomoko wuok kanyo ruke gine gidume fengs ka gilwar piny. Sama koro lwar piny chabi hinyori. Ibro law soja kosi ibro law min wuon. Jomoko ne oseo jopiny kuom rocho chik moketie kar idho feri no, ka jomamoko to ne oseo jorit matiyo kanyo kuom tiyo gi teko mokalo kieo. Kwa sababu walitumia nguvu na raia pia wakakasirika. Sasa ikitoka kitu kama ile paka raia wenyewe wanachukua mikononi sheria mkononi mwao, hiyo inaonyesha failure kwa ule upande wa wale security, kwa sababu wale wanakuwa presume kwa wako trained, wametrainiwa hali ya kucontrol crowd ama kudeal na crowd. Service sio mbaya, lakini unajua wakati mwingine unaweza kuwa watu wamejaa huku kwa ile banda, bado wao wamerelax, hata wafungui, hata wao watu wanasukumana huku, lakini wao hata wajali. Huwa wakati mwingine wana relax sana mpaka watu wanaanza kuchukua sheria mikononi mwao, wanaanza kugonga ile ule mlango, angalau fungueni twende tuachelewa. Wao wamerelax wakati mwingine. Eoboke mane ondiki gi jatend arita e wath ma Mombasa Tony Kibwana ne kambi majiwo arita e feri ne oseo jorit go ewi kaka ne girakore gi jopiny, kendo dwaro ni kambi no chiw ler ewi gima notimore kapok gikawo negi okang' mowinjore. Kata kamano, moko kuom jopiny koni ma timore kaluwore gi dhungruok mathoro bedo e seche mag okinyi ma ji dhi e tich, kaachiel kod godhiambo ma dhano dok e udi. Koro seche moko idoko ketu feri ariyo ama feri ariyo ama feri adek, feri go ok rom dhano. Koro kelo jam dhano pong'ni, koro dware dhano ma dware feri obed feri mang'eny. Yaka koro kikibed kikel shida. Koro waneno mania gokinyi, jamar okinyi, en rush mar okinyi gi rush mar odhiambo. Rush mar okinyi giket feri 4, rush mar odhiambo be ket feri 4. Mano gik ma kamano ok bitimore nade? Ok bitimore. To ka giketo feri ariyo ni feri adek ni giting'o geche, mano wachgi gibro kelo shida kacha. En kwayo ne tend port ma Mombasa mondo mi oket chenro makare mar gayo chochni mano nyiedhore odiochieng' manyoro e kind jorit kaachiel kod jowuoth ma idho feri. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya, en kinde mag winjo mbaka gin kanye. Nyakwa Ramogi, mana kaka juma ka juma wakel ni chenro mar gin kanye. Kawuono, wamenyo ni jasiasa matuklu Lawrence Akinyi Oile. Oile ne en meneja mar boma ma Kisumu, kata kamano ne oyangore kaluwore kod siasa mare kod kaka ne otudore kod oganda. Magikone ne ochake chiro e kaunti ma Kisumu. Jata chenro ni Walter Nyambaga ogoyo mbaka kod familia mar Oile kendo miyowa mathoth. Lawrence Akinyi Oile en jal mane ka iwinjo nyige ka itumo kamoro to nyaka ogwonyi mar gombo winjo mathoth kuome. E gwenge ma Kisiani kaunti ma Kisumu wachopo dala Lawrence Akinyi Oile, e kendo min ode Mama Susan Oile rwakowa, e kendo mbaka chakore. E higa mar 1946, Lawrence Akinyi ne onyuol, e kendo chako sombe mana kaka wuode Eddie Oile pimonwa. Intermediate odhi otimo Kotetne, to odhi onuoyo school Central Kisumu. And then from Central Kisumu, odhi ojoin Kisumu Boys. E kaka jal mane koro wiye nyaka chak chiemo, Oile ne ochako yore mag menyo. Friday, ong'iewo mboga waro mboga kuonde gi kito tero Nakuru, on Monday en e class. En ng'ao chandore. Diamond Trust kano ndike kanyiro emotiyo for some while, emakoro owe tich Diamond Trust ochako ohala. En gi ohala mar Pontmax Agencies. No import modhi from Kenya ka to tero Uganda. Gini kalatese mag timo printing, mano tero ga kuro. Mondo wayud kuku mar mbaka, min ode yaronwa kaka dak. Mare kod Lawrence Oile ne obedo kendo kaka ne en dichuo e kendo jatelo machunye ogeno. Oile ne oture gi wach mana kapod en jabank. Mimi nilimjua akiwa Diamond Trust. Alikuwa anafanya huko kwa bank. Nafikiri hakukuwa na maelewano. Akawacha kazi ya bank. Tukakaa hivyo tukateseka kiasi. Lakini akarudi akakutana na muhindi mwingine. Akampatia kazi ya kuenda kuchukua chakula huko Marikiti. Alafu tunapeleka mahali pengine, alitupatia room nyingine ya juu. Tunaenda tunazimwaga chini,
alafu tunazipanga grade 1, grade 2, grade 3. Banka la singani gwinyore kod mwandu mage ne ochuno mondo ile kod min ode ogo tamsi mar menyo kendo edier boma ahinya to ma Nairobi. Sasa naye mzee akiendaenda hivi akapatana na watu walikuwa wanaenda Uganda. Mzee alikuwa ananunua hizi cassettes zile za radio. Unaenda unauza siku hiyo na unarudi na pesa zako. Pesa ikaongezeka. Na mimi aliniwachia pesa kidogo na mimi naenda nanunua zangu, tunapitana njiani. Ohile ne omako siep kod jochumbu moko mag radio kod cassette kendo ne koro nyalo ng'ado nyaka ile mama ma Uganda mar manyo yoro tonglo. Zamani Uganda biashara ilikuwa mingi na mzuri. Akapata ya kuuza cylinder. Anaenda na Manila paper, ananunua cylinder, anarudi, anakuja inafunguliwa hapo juu, inawekwa ya Kenya, alafu inauzwa. Kalore kod kite mar mako siep noyudo chiro mag aguch muya to kod gige luoko mag masinde. Akapata biashara ingine tena huko. Sasa akatafuta duka, alafu anaenda anachukua hizi chemicals za kuosha nyumba, za kuosha nguo, za laundry yani. Hizo. Sasa hizo ndio alikuwa anachukua anapeleka huko, ameandika watu huko. Kaka jalwa nohero nyithinde ne okelo rowere mamage mondo jot kode Nairobi kama ne koro ginyalo chieme gojiko. Na akarudi akanambia, Susan, niko na watoto wengine nyumbani. Nikamwambia mimi sina shida, walete tu. Nikaletewa msichana moja anaitwa Jacqueline. Nikakaa na yeye, akanudi akanambia, nilikuwa natoka Uganda na nikapata kijana wangu Kakamega na mimi nataka kuja hapa. Nikamwambia sio shida. Wakakuja. Tukakaa kidogo, nikawatafutia shule tu hapo, ilikuwa ya hema. Ilikuwa tunalipa shilingi 2. Sasa tena tukahama huko Mathare. Tena tukarudi town. Tulikaa nakaa mahali huko Grogon huko chini. Sijui kama bado Grogon iko. Sasa tukakaa huko, watoto nikawapeleka shule Mudhurwa. Ohile ne obedo kod winjruok kod min ode mondo chakodog chako bedo pacho ni ma ne miye thuolo mar tayo ohelni mage e pinje mag Uganda to kod Kenya. Nikaambiwa enda nyumbani, sijaambiwa ni nini, ati kuna kazi ingine nataka ukafanye huko. Mimi nikakuja. Nikakuta hapa nyumbani hakuna nyumba. Kaambia mzee, mtu ni mzuri na nyumba. Tulikuwa tunalala kwa shemeji yake. Shemeji yake alikuwa anafanya kwa Water Nairobi. Huyu wa Uganda naye akampeleka tena Nairobi. Akiwa hapo tena akapata mwingine alikuwa naitwa Lona Achieng. Sasa huyo tena ndio wanaenda naye. Na mama ya hawa watoto, huyu Jacqueline na Eddie alikuwa anaitwa Justin Akinyi. Sasa ndio tukaenda, mzee akaenda, anakuja anaenda, na mimi niko tu nyumbani. Bang' nya kendo ande ne olak, kendo yaro mbi mare. Ohile kanyakla kod osiepene ne ochako mondo nyumre siasa. Kuna mtu alikuja msiasa lakini sitamtaja kwa sababu bado wako. Akaongea na yeye, walikuwa wanaongea huku kama wanaume, lakini bado anafanya biashara yake. Ndiye akaniambia, Susan, mimi nataka kuwa kansela. Na vile maneno ya siasa mimi naiogopa. Kwa sababu iko na maneno. Kanaambia nitaenda. Sasa ukikuwa kansela si unachaguliwa pia unakuwa meya. Mzee wangu akaenda hapo akachaguliwa. Susan, ekono wane kalure kod jok mane pote dala ne Kamire, kadwaro konyruok mopogore opogore, kuom jaduong' Lawrence Ohile, ne en kod ting' mar rwako welo duto. Kama sasa ungekuja, kama angekuweko, ungekuja gari zimejaa hapa, wale watu wako kwa nyumba, wale watu wamekaa nje, alikuwa mtu wa watu. Mama Susan wacho ni kinde ka kinde, Ohile ne ndhiyo kod sirikal, kalure kod chung' mare motegno, to kendo kedo ne jopiny. Hata kuna wakati alikuja kushikwa, walikuja tu kama sijapeleka watoto shuleni. Na wakaingia, tulikuwa naishi hapo milimani.
Mzee wangu hakuogopa. Nikaona gari nilikuwa nishaijua. Kaambia mzee, watu hapa. Na walikuwa wamemshika kama jana. Wakamwachilia amelala. Tena asubuhi wamekuja kumchukua. Mzee akaniuliza nifanyeje? Nifanyeje? Mimi nikampatia idea nyingine. Na akafaulu. Na akaenda. Lakini hiyo idea siwezi sema. Na mimi nikanyamaza, wakakaa hapo nje. Wakimngoja. Ako wapi? Anavaa. Ako wapi? Anavaa. Oko ni jok medore kony kuome. Ne thoth monyono nyaka jo miriambo. Mane manyo mana jamna. Unakuta hata kuna watu wangapi. Huyu anataka sanduku. Amefiwa. Huyu mtoto wake hajaenda shule. Huyu mtoto wake anaenda hospitali. Mtu alikuwa anakuja na kila. Na hawa wote mzee atawasaidia. Mzee naweza kuona ametoka na pesa kwa nyumba. Na akirudi amechoka, ananiambia, Susan, hebu piga akili vile tutakula. Wachore ni kalure kod chuny mar siro ganda. E kendo kedo ne joma mine. Mane osiemo ne kunde mag yare chombo. To kodo elni mag chombo. Omiyo ne ochake chiro maoile. Mzee alikuwa mtu anakuja anamulilia, anamwambia hata sina mahali pa kuuzia, sina mahali, enda hapo. Na hakuwa hata anafikiri akiamka saa hii atashangaa iliitwa ile market aje. Ni mtu sasa ukikuja kuniomba nikwambie enda mahali fulani. Si ukiambia mwingine unamwambia Susan ndiye amekupatia. Sasa ndio Susan Oile ndiye amenipatia. Enda. Oile ndiye amenipatia. Enda. Koro kaila Oile Park kano chake. No chako Oile Park for the purpose mar improve the economical situation mar mon ma Kisumo ka juru kech ne gioke kama ginyalo uso. Ile ne kod osiepe mutingo James Orengo, Jobo Mino, Oselu Nyalik, to kende e siasa neno ne en ng'at mathuon e kendo mager ma ok dwar jok manyalo nyisi ataro mar dwach jok Kisumo. Na wakina Rafael Ondu ulimsikianga? Nentiere ahinya ng'at manosiepne na Jobo Mino. Jobo Mino was a very close friend mare. There are people like former mayor ma Nairobi nilungo ni ngawa Magic Steve Mwangi ma ne osiepne. Ngawa no osiepne moduogo mako lwete kabisa nen Franklin Bet when he was not even the controller mar State House. Mana few of the example ntiere ji kaka ngawa kendo ntiere ngato kaka Olwoch Kanindo. Ohile ne ochako ture mos e kata kamano ne ok oyie mondo milase e ute mag thieth. Mama Susan wachona ni nyaka ne hoe miyo yie obedi hospital. Mzee alikuwa na diabetes. Wakati alikuwa na diabetes na alikaa nayo sana. Kwa sababu ilijulikana 1986 ama 87. Na akakaa nayo akimeza dawa. Kwa sababu pia alikuwa muoga wa hospitali. Hakuwa anagonjekanga hata hiyo diabetes imempeleka huo muda wote. Haikuwa nini sana. Mbaka marwa, lwasi mar chuny lit monjoa. Wachungo twa kuom thuolo moko matin. E kama Masusan kudore matin e wi midhiero kod rem mane jaduong' Oile ni godo. Okone ne gidok e hospital e kendo kanyo mane tuo ne omedore. Na nikikuja mzee akasmile. Nikaweka popo kwa sahani, nikampatia. Nikamwambia atoke kwa hii kiti, akae kwa kitanda. Nimpatilie hapo. Akaamuka vizuri peke yake na akakalia hapo kwa hiyo kitanda. Alafu sasa nikaenda kumwaga uji kwa kikombe. Ndio dakika kidogo nikasikia kijiko imeanguka chini. Nikigeuka nikamkuta naye ameanguka. Oile ne ogen kalure kod chuny mare e kaka siro tuke magadhula Kisumo. Nene siasa nyaka football, neno KFF vice chairman, first vice chairman. There are a lot of accomplishments motimo kata mpira. No support, for instance, Kisiano Football Club. Nobedo nyaka patron mar Kisumo All Stars. To ere kaka noyudo nying mara Kinyi Ninja? Ninja ni eri nying ni eri obiro kosebedo meya to koro nokawo ga nyingi ni nyithindo mane ntiere streets giki. Noyiengo ne gi dala ne
official residence mar Kamea Milimani Kuchicho. E siasa mar Oile ne bet kopogore kod josiasa mathoth. Oile alikuwa mjasiri, lakini akisema ninaenda, anaenda. Ndio mara nyingi ulikuwa unasikia Oile gogaji, Oile anapiga watu. Kwero wacho ni Kisumu en marwa kijoko ento nene frontline. Nyakwara Mogi erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Jata chenro mari kuom thuluni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. E thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo. Oriti masani. Erokamano Walter Nyambaga, thuon ka ji dhi thuon ka ji duogo. Wabiro temo manyo thuon machielo no. Nyakwara Mogi jwangi kidhi mabor ka waduogo wantiere kod weche mag tuke. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. E odiochieng' mar hera ni, we wakonyi loso mbaka motegno mar hera kaka janyuol gi mich motiap e dwe mar hera ni mana e Fertility Point United Mall Kisumu. Yud puonj manono ka wuok kuom jolony magwa mag IVF, discount madirom atamalo 5 e nengo mag yedhe kod discount mar atamalo 5 e chenro mamoko mag laboratory. Book your appointment today. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakeloni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Manera Mugi TV. Up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Sende manyien manyocha kelo kanyo mek logo. Adwa ni gol gige tete itug go football e sitting room kanyo. Erokamano Nyakwara Mogi kuom medo keto Ramogi TV. Wadhi e pap kendo
Samuel Mutuma Muridhi Kirunja mawuok Nairobi kaachiel kod Ian Okinda jatet mawuok Nanyuki joloch mag omenda maromo $3.1 e tugo mar shabiki.com Aviator. Mutuma noloyo $1.4 Kirunja noloyo $900,000 ka Okinda noloyo $500,000. Joloch adek go goero kamano ka giwacho ni higani ochako gi gweth ka gero ni lokruok dhi bedo ngimagi kaluwore kod chenro mopogore magi keto e tiyo gi omenda go. En thuolo mari mondo mi donji shabiki.com mondo mi tug mokum tuke ma gintiere go. Hizi pesa kuna project kwa nimeanza ya kibiashara. Nilikuwa nimejenga mjengo kafika mahali. So naenda kuendeleza zaidi. Si pesa mingi sana, si pesa kidogo sana. But najua itafikisha mahali. Nashukuru kwa shabiki, maana nimeishi kutamani kucheza, sasa nimeamini ni ya ukweli. Pia mimi nitaendelea kucheza na ni ya ukweli, watu wacheze ili waweze kuendelea kimaisha. Timbe adhula ma Tusker oyango ikruok makare ne tugo ma lig ma pacho kae giko dira tugo mosetis kaka rakruok ma giko juma kindgi kod Police FC. Tusker ma namba 2 tok Police ma namba 1 mesa mar KPL ni kod points 37. Marom gi Police to giduto tugo tuke 19 ng'ato ka ng'ato. Gibiro rakore chieng' Ngeso tugo biro tuge paw tuke ma Machakos. Kinde rako mar giduchi ma kawuono jotugo mag Tusker kaachiel kod kocha mar gi Charles Okero yango ni gibiro keto sinani karibu ni tugo ni biro bedo motuere. Playing against Police is just like any other game. So of course the game itself is it will have pressure. So for us, what is important is to know how to contain that pressure. So for us, what we have told the players is just to remain calm. Let's stick to our plan, and the game will be positive. For us, we are expecting a positive match against Police. Like I said earlier, for us, Tusker, we remain focused as a team. It doesn't matter who is ahead as at now or behind us. What is important is, are we in the right track? Are we on the right track as a team? And for me, I can say yes. So for us, is to remain focused until the final game of the season. The team is motivated. It's going to be a tough game, and we are tied in points. So we are positive enough, and we'll try our level best so that we are able to win the match. Koro mga joangero kamano kuom kete e Ramogi TV maga mesa makawo weche manyien obedo gi thuolo mar loso ni kata kamano nitie jok ma ok odamba kero kamano Mwalimu Silvans Kitai iwacho nena maber ka intiere Mahakini School kamoro ni Laborate iwacho ni ing'eyo oile makare kendi paro ndalo ka intiere